Moko kuom oganda jo-Islam e bwo riwruok margi mar Migori Muslim Development Community okono jatend siasa e pacho ka mondo were kod siasa mar dhoudi. Jatend jo-Islam gi ka otelnegi kod Omar Ibrahim mane oriko wuoyo kinde nyasi mar Eid ul Adha wacho ni siasa mar dhoudi kinde ne osekalo kendo jotend siasa kod oganda jo-Kenya duto nyaka thegre kod siasa mag dhoudi. Omar okwayo jalup jatend piny Kenya kod jo-siasa mamoko mondo ogo siasa mar riwo jo-Kenya kamoro achiel. Oganda jo-Islam bende oywago pek mar ngima e piny Kenya magiseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom pek mar ngima kwa jood bura mondo kik kal paro mar chik mar omenda mar higa 2024-2025 ka gimedo ni osuru mamalo e pacho ka osemiyo thoth johala loro. Piny nyaka dongre gi golo osuru to wadwaro mana ni kogolo osuru to kik obed osuru mahinyo ng'ama ni piny, obede ni japiny mani piny ni bomiye pache kata owinje pache. Omiyo chik moro amora kapok okadhi to wadwaro ni kaka katiba marwa kata pend chik mane wakadho ni jopiny nyaka penji. Omiyo wach machalo kama wakwedo ni kik kadh chik ni nikech ohinyo japiny mani piny to wadwa ni pache okuongo kaw kapok okadh chik. Omiyo wayie nosuru to nyaka wagol kech mane madongo piny. To kata kwa gole to kik obede ma thiro dongruok, obede mamiyo dongruok bede. Omiyo kaka ondike sani wadwaro jopiny mondo ke omi thuolo mondo gol pachgi ayanga kendo maliw kapok okadhe gi jatendwa mwaluoro Mheshimiwa William Samoei Ruto. Omiyo wakwaye kaka duond jo-Kisumu kata jo-Islam ma Kisumu nokwong oyawe fuonde mek public participation mondo jopiny ogol pachgi. Mane e ratiro mwadwaro ni mondo kaw kapok oketo lwete oboke machalo kamae.